Weche manyien gi Vincent Otieno. Japuonjre moro manyako majaklas 11 kata form 3 nyochuo gi pala gi jago moro mane gin godo ng'iyo mar osiep mawito ngimane gweng' ma Orlando mayudore ei Kibwer sub locations Suba South sub county county ma Migori county ma Mabei. Kod jatend migawo mar weche mag thieth Eden Duale kaachiel kod jagoro mongirore bar migawo no Dr. Oumo Luga gie sani ni e nyim jokanyo mag komiti mochung' ne weche mag thieth e od bura malo kolore kod bajet manolieki ne migawo no hik omenda mar higa 2025-2026. Kabende okwach kiche ne otimo nonro matut mag chwe gi Marco Amos Barasa Kasili achich machielo mabedi tudo kod nek mar manen jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were. Amos ni misawa kamoro maintie nyakwara Mogajwang kendo rwaki machiegni mar yudo weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Japuonjre moro manyako majaklas 11 kata form 3 nyochuo gi pala gi osiepne mawuoyi ma owito ngimane e gweng' ma Orlando mayudore Kibwer sub location e Suba North sub county county ma Mabei. Githulono bende owadgi ma ja grade 6 kata grade 6 bende nyoyudo hinyruok marach mokalo e kinde monj machalo kamano manyo achijno otimo e dala gi nyathi manyakono. Nyathi manyakono manyinge Afins Apuodho mabende ne somo e skund sekondar ma Orlando Mixed nyochuo gi pala gi osiepne mawuoyi otieno manyoro kar saa 5:30 kachich nitie ni chal kagima nyo gibedo kod gwenyruok e paro gi dichuono motelo ne kawo okang' mar chuoye gi pala. Jalup ruoth ma Kibwer sub location Richard Okinyi wacho ni achijno nyo omonjo nyakono kuma ne oninde kod owadgi matino ma ochuoye gi pala e ng'ute kaachiel kod wiye ma gikone to wito ngimane. Jogweng' ma bende nyochopo kanyo bang' winjo mutni manyorik timore e dalano nyo ringo ma ochweyo kawo nyathi manyakono ma otere od thieth ma Magunga level 4 hospital. Kata kamano kanyo ochopo e od thieth kanyo to nyo owito ngimane. Bang' kanyo osechuoyo nyakono gi pala, jamaunduno nyochweyo lokore kendo mochweyo chuo wadgi nyakono ma ja grade 6 bende gi pala e lwete, bundiye kod wiye kaeto bang'e ochuo ringo molal Meru. Rawerano bende nyo oringo od thieth ma Magunga level 4 kama koro nyaka sani odhi e nyime gi chenro mag thieth ka jatend loch nangano ne olero ni nonro mar dichuono nyaka sani pok oyangi malong'o nikech kata mana familia mar gi nyako mane onegono be ok ong'e wuoyino e yo makare. Osingo ni koro gisetimo tudruok kod apisa mag obila mosechako timo nonro mar manyo achijno ka ringre mar nyakono to nyo osetere kar kano ringre ma jomotho ma St. Camillus Hospital Mortuary to bende nonro pod dhi nyime. Tayudo ka nyathi gisetere osiptal to ka penjo tayudo ni nyathino ne nitiere osiepne moro mawuoyi ma nyocha ging'iyogo. Osiepne mawuoyi ni jodala gigo ne pok ong'eye, koro nobiro lime kanyo to nenore ni gichwanyore ema kasto ochuoyo nyakono gi pala monego choko chuo nyathigi but nyathigi no to nitie pod ngima. Kama nolandie ni nyakono otho but kijana to pod ithiedho nyaka sani. Mano owadgi masie ne ginindo gi ot achiel. Wuoyi ni pok ong'e kamae malong'o, nyako ne manong'eye menyo gin kode godhiambo modhi nyaka late kanyo mano promise ni ogocho ne nyakono mogocho ne ka jomoko ne osiepene mane gin go chuo gi okang'e but nochuo madip, koro remo ne ok ochwer oko, remo ochwer kadhi nyathino bochuo gi pala, koro nyathi cha nokwongo geng'o pala mane dhi e roke koro chuo bade no moyiech, koro kalo matin to mako roke ochako chuo toke. Nyathino ni Magunga hospital. Koro wakawo jukumu mar manyo jachuo bono, en ema pod wamanyo nyaka sani. Weche moko nyakwara Mogajwang en jatend migawo mar weche mag thieth Eden Duale kaachiel kod jagoro mongirore bar migawo no Dr. Oumo Luga nyaka gie sani ni e nyim jokanyo mag komiti od bura mamalo mochung' ne weche mag thieth ka bende koro gitwak oluwore kod wach bajet manolieki ne migawo no hik omenda mar higa 2025-2026. E thuolono bende Dr. Luga ne olero ni migawo mar thieth nigi chandruok mar rem mar omenda maromo $67 ma bende omako sectors ma ochuno e migawo no. Ka jatend migawo no mano Eden Duale to ne otielo mana dwaro mantie mondo mi koro sir sekta mar weche mag thieth gi omenda moromo mondo mi koro konyo chwalo chenro mag thieth e yo makare ne oganda jo Kenya. Weche moko en ni obila e kaunti ma Kisumu odino ne achich moro ma osebedo ka olal ka ochakore dwe mar achiel mar higani bang' ka ne onego dichuo moro bende ne gilaro godo thiwi kata wilbaro e kar chung' od bura ma Kisumu East e kaunti ma Kisumu. Charles Okoth Rakwach bende ong'ere kod nying mar Oledhi ni Ford
ne omaki juma mokalo ka jumani to ne otere doho ma Winam kama obila ne okwayo mondo mi koro migi odiochienge moko mar timo nonro motelo ne tarik 22 mar dweni ma koro ibiro winje dho achijno. Kolure gi obila en koro achijno osebedo ka olal ka ochakore dwe mar achiel mar higani, mabende iwacho ni ne otimo tim makoch machalo kamano. Apisa mag okwach kich mabende ne oyudo lipot ni jalno nitiere kendo oseduogo ne okawo okang' mane ochweyo dhi ondhiye e gweng'gi mayudore but skund sekondar ma Nyamasaria mayudore kaunti ma Kisumu, to bende itude kod ketho mar nego jago moro miluongo ni Edward Otieno ma jahigni 23 mane ogoyo gi gimoro madik mochweyo wito ngimane. Lipot yango ni jalno ne odhi okawo thiwi mare kata wheelbarrow e dalane mondo mi otim godo tije mamoko e dala, wach ma bende ne ok obedo maber ne achijno ma nyinge Rakwach ma iye nowang' ma ochweyo ogoyo jagono gi gima dik ma owito ngimane. Weche moko nyakore mga jwang'en ni okwach kiche ne otimo nonro matut ma bende ne gichwe gi mako jago moro manyinge Barasa Kasali makore na chich ma ichaki tudo kod nek mar mane en jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were mane onegi tarik 30 mar dwe mokalo. Achijno ne omake kar dak ma Kibra e alwora mar kamoro ma iluongo ni Darajani. Kata kamano ma en koluwore gi nonro matut ma bende ne otim gi obila mag okwach kich mano yango ni Barasa en kore na achiel kuom achije madongo ma itudo kod nek machalo kamano. Nonro ne oduogo oti ga piko no bang' ka ne oseneg jaod burano e roundabout machiegni gi City Mochari ma yudore kaunti ma Nairobi. E seche ma bende ne omake ne oyude gi apiko ma bende wacho ni ne otiyo godo e timo tim machalo kamano. Kane oda dhoge to ne oduogo yie ni ne en achiel kuom jogo matimo maundu ma kamano, kendo ne en kod tudruok gi achich hiye ma bende ne otimo tim machalo kamano ka owacho ni en owuon to ne osechule omenda maromo Sh50,000. Apiko mane oyude gono chalre kod ma bende kamera mag wang' dede kata CCTV ne omako machiegni kod od bura mamalo ka luwo nyamburko mar jaod bura ma Kasipul mosenindo Charles Ong'ondo Were. Barasa irito tere doho ka bende apisa mag okwach kich osingo mar timo kata kolo matut mar manyo achije moko matudo kod nek mar jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were kama bende giwacho ratiro nyaka be yudre. Gavana e kaunti ma Migori Dr. Ochilo Ayacko yango ni moko kuom chenro mag dongruok ma yande ne osidhi gi jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe manotimo e kaunti ma Migori juma moko manok mokalo chien ochako timore. Ochilo ne owacho ni gedo mar alap manyasani ma Migori kata Migori Modern Stadium ma jatend piny Kenya William Ruto ne osingo tenda mare ne oselandi ka bende maduong' mar $750 nyalo tero kwayono. Ochilo kata kamano ne odhi nyime ka owacho ni gedo mar Muhuru Bay Paya ma yudore sub-county ma Nyatike kaunti ma Migori ma bende ne en achiel kuom mago mane osidhe ayanga gi jatend piny e kinde mane otimo limbe mag dongruok e kaunti ma Migori. Bende wach mar gedo mar paya no ochak keto e tema. Bende wacho ni gedo mar kama welo rite ka en achiel kuom chenro mag dongruok ma bende jatend piny Kenya William Ruto ne osingo ne jodak e kaunti ma Migori